madhi gwelo komishonas manyien mag IEBC ne osechako tich, riwruok mar Azimio koyango chenro makamano. To gino kaka okadhe e yo ma kodhi kamano. To ngiso ni teko mar yiero IEBC komishonas odhi mne lwet ng'at achiel ma en lwet president ma Kenya. To ka odhi lwete to mano ngiso ni teams ariyo mabiro dhi tugo e 2027 kata 3 kata 4. Achiel kuomgi ema yiero referee. To ok dibed man kare ni team achiel ji dhi tugo e pap to ni team achiel ni en oyiene ni en moyiero referee, koseyiero referee to jomoko gi to koro dhi gocho. Mano tiende ni result is already predetermined. The result osemna ng'ere ni ng'ano dok. Koro miyo gima kamano ok wanyal yie. Ne olero ni kata doko ni